Migao mar thieth oyango yudruok ng'at mar adek mantiere kod guonyo mar MPOX e boma Nairobi. Kaluwore kod andika mogol kod Director mar thieth Patrick Amoth, duoko mar lab noduogo ni miyo moro ma jahigni 30 nigi tuono. Miyono wachore ni nolimo piny mar Uganda juma achiel mokadho. Amoth omedo ni miyono oket tenge e sama odhi mbele kod yudo thieth. Migao mar thieth omedo ni jowuoth maloyo $500,000 osebed ka inono kendo ipimo ne tuo mar MPOX ka koro gisingo rido chenro makamago. Ça fait que vous êtes venu pendant que j'étais déjà à la fin.